Kawadhi nyime spika mar od bura mamalo Moses Wetangula igeno ni biro lando ayanga ni kar chung od bura ma Ugunja komi odong' thuolo bang' mane en jaod bura no James Opiyo Wandayi nyocha ogwel kaka jatend migawo mar teko kod modhi. Kar chung od bura ma Ugunja kanyakla kod kuonde chung ute buche mamoko ariyo sani dong' nono. Kaka kamano jodak makono biro rito ahinya yiero madundo kuondego kaluwore kod midhiero mokwako duol mar IEBC. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaka ndalo medo dhi kendo oganda ne kod geno ni spika Moses Wetangula biro timo lendo mar yango kom od bura ma Ugunja ni odong' nono kutende kod chik mar katiba namba 152 kare mar 3. The Honorable James Opiyo Wandayi mane kaluwore kod welo mar mane en jaod bura ma Ugunja James Opiyo Wandayi mane ogwel kaka jatend migawo mar teko to kod modhi. Gwelo motim kod jatend piny William Ruto ma koro chiwo thuolo ne duol mar IEBC mondo tim yiero madundo ne kombe modong' thuolo. Moko kuom kuonde chung ute buche modong' nono kelo kanyakla kar chung od bura ma Banisa kama mane en jaod bura ma Banisa machon Hassan Kulo ne owito ngimane masira makoch mar apaya. Kama chielo bende en Magarini kama doho ne owito yiero mar Harrison Kombe oko. Machielo kendo mibitimie yiero en kar chung od bura ma Ugunja bang' jatend piny William Ruto ne walo jatend migawo mar teko kod modhi James Opiyo Wandayi. Kata kamano, jodak mawuok kuonde chung ute burago biro rito gi sironyo kaluwore kod midhiero mokwako duol mar IEBC pachoka. Midhierogo oting'o onge mar commissioners mongirore mag duol mar IEBC e apisi. Bura momaki ni aput mane owal kod jatend piny mondo yier commissioners mag duol mar IEBC. Kata kamano, duond buche siasa kaka mar Political Parties Liaison LSK e kind mamoko notero ng'ur e doho. Bende midhiero mar pesa gisani pod okwako Kenya kendo onge pesa mar budget motengi ni chenro mag yiero. Duond bura mar ODM bende igeno ni biro dhi timo gwelo ne ng'at achiel madhi kawo thuolo mare en jaod bura mokwel John Mbadi. Duol mar IEBC ema pod biro podho welo motim kod chamano. Nitiere wot maromo 7 ma bende nyaka sani onge kod MCS kendo irito mondo chuog duol mar IEBC eka giyud thuolo mar yiero jotelo manyalo telo negi kaluwore kod katiba. Walter Nyambaga, Ramogi TV.